gwedhi e kidienje mopogore opogore, tuke, dusruok, telo, lendo e kind mamoko biro chakore tarik 5 dwe mar Millicent Odhiambo miwa ler kowuok Kisumu achiel kachiel. Inyalo nyisowa ni chenro ma kama dhi nade gi e thuolo ni eri. Inyalo nyisowa ni to kaka gintiere ni gin kit tuke mage ma kata kit were mage migeno. Mar Magreso thuolo ni endi nyasi mar ayanga mano mokwongo romo maduong' mar were mabende tugo tuke mopogore kamoting'o weche tuke mag gwe adhula kod tuke mopogore kanyo, weche mag miyo ji mor, weche mopogore ma iluongo ni ng'ato gwedh godo e yor were dhi e nyime kaendi. Ka bende wayudo ni motelo ne mano ne jalup ogai mar riwruok oyang ni World Talent Federation mano Smith ne onyalo romo kod gavana Nyong'o otok kod ayanga motelo ne nyasi mar chenro nyime kaendi mondo mi osidh Kisumu ayanga ne nyasi no mabiro timore higa manyien dwe mar 8 kochakore tarik 25 nyaka 29. Chung ne oganda inyalo yangi kod romo kaendi mabiro nyiswa ang'o gini mawuok e maendi to en nyasi mag tuke mage mabende biro wuok chopo chieng' mabende nyasi ni biro nyime. Ka ok kamano achiel kachiel abiro chako kodi mondo ilerwa ni to kaendi kawuono ang'o madhi nyime, to bende kane watwak mbele kanyo ni wacho ni un jogo mabende ne ondikore mar laro thuolo mar bedo jogo mabiro yango kaendi kaka kama ibiro time tuke ma kama. Ginyalo wacho ang'o king'iyo kama? Erokamano, an iluongo ni Akecho Bat Masira, an CEO mar Mama Grace Onyango Cultural and Social Center. Mama Grace Onyango Cultural and Social Center nochakre higa mar 2020, an manokwongo keta. Koro kawuono Mama Grace, wawacho ni Mama Grace kae, watiyo gi Mama Grace mondo wanyanyi Kisumu, mondo piny mangima ong'e ni Kisumu en kama nadi. Kawuono jatelo mar World Talent Federation mo Amerika osidho Mama Grace Onyango kaka center maduong' mar talanta Afrika. Koro wasebedo gi ritruok kod World Talent Federation kuom higni madhi 3. Koro higa mabiro ni kae wapuonjo ji talanta mopogre opogre. E toka kae wan gi joma timo modeling, wan gi school of modeling, wan gi school mar drama ma toka kacha nitie joma timo drama, wan gi schools mar goro, kineno toka kacha be nitie joma puonjre goro, wan gi gik mang'eny matimre kae. Koro wan gima duong' kae kawuono en wadwa nyiso ji wan gi sunga e chunywa ni Kisumu osidhi ni ema dhi siro, ema dhi chung'ni Talent Federation mabiro timre Kisumu ka higa manyien. To Mama Grace kae ema dhi bedo secretariat mar World Talent Federation Conference. Erokamano. Machiegni nyalo lero mana kaka in ngire mabende ochung'ne ng'iyo kata kelo masinde pacho ka en mabende nyalo menyo dhano mang'eni to dhano ni endi onyalo timo ang'o kotenore kod were momiye kata ma Nyasaye nochwere. Ginyalo lero mana matin kiteno kod nyasi ma kawuono ni. Erokamano, an iluonga ni Professor Humphrey Obora, an e jagoro maduong' e World Talent Federation. Abiro ka gi welo Vice President mar Afrika, Professor joma kwa boyo machi priareo biro pongo Kisumu ka man pare uru kaka dola biro ne maruok jo gari nyithinde gi talante manayo iga mokadho nwakelo masin mana wuoyi masin miya masiniti Mama Grace Onyango
to gi university managero miluongo ni Talent University man Buoye Nyamasaria. Kuonde gi kikele nyathi tinyisi gima nyathi en biro konyo. E higa manyien wakelo piny sima mondo lernu kendo wachnu gigo maber moloyo kaka anja Afrika mondo iwinje ni ok en gima timore mana Kichumuka, en gima timore e dunia misima te. Ero kamano. Ana kama jama chiegni profesa in kaka jalno mabende in jambetre mochung' ne nyayo were kindo oganda inyalo wacho ngoteno kod gino masani kelo Kisumu kae ndi mondo miyo konyo oganda. Kaki wacho an gi mor makende kaka jambetre mar Afrika nikech wan gi thuolo makende mondo wabi Kisumu kae higa manyien kwanyayo weche mag mich kaachiel gi pok mopogore opogore ma dhano ni godo. Ji mathoth koseng'eyo wechegi to wayelo gi mondo ji ong'e ni gigi nyalore kaka Ngire osewacho. Wabiro romo ka higa manyien kendo wabiro chano gik moko e yo makare mondo wateg Kisumu kaachiel gi Afrika. Kaka jatend migawo mar weche tuke Kisumu Kaunti inyalo wachang'o maendi dhi konyo oganda ma Kisumu kata rowere ma Kisumu nade to un kaka kaunti uikoru mar tiyo gi jogi kata rito jogi e yo machalo nade? Erokamano wan kaka jo kaunti adwana go erokamano mokwongo ne World Talent Federation kuom ng'iyo magiwach ni Kisumu County oromo mondo host activity madhi timore higa manyien. Adwana wach ne jowa matindo and jowa manigi mich ma Nyasaye omiyogi ni mondo mae sa makendo wabro miyogo opportunity ni giwuog oko mondo ginyis mich magin godo ne piny mangima. Wawacho ni Kisumu County dhi bedo gi piny mangima dhi bedo ei Kisumu County dwe mar 8 e higa mar 2025. Koro wan ne waserwakogi kendo wacho ni wadhi rito gi maber kendo wadhi rito wendwa maber kendo wadwa ni ji kamoro amora wage encourage kata mana counties wa bende mondo bi Kisumu mondo ne gima timore sechego. Wabro bedo gi juma achiel modich ma jogo manigi mich bro nyiso michgi kendo waikore mondo waritgi wan gi otende moromo in terms of joma dwa wuok around wan gi transport in terms of kuonde minyalo chieme otende minyalo chieme gi chiemo mawango gimoro amora waikore kendo wadwa nyiso ni Kisumu County oikore waluongo Kenya mangima mondo bi Kisumu County waluongo piny ngima mondo chop Kisumu County. Welcome to Kisumu as the Vice President of the World Talent Federation. You can just tell us a little bit why you visited First I have to say Kisumu. Rokamano, Okay. You'll say that there. So just tell us why you're visiting Kisumu and the purpose you are here with this visit in relation to talent. well, it's the World Conference has been awarded to Kisumu for August 2025. So there's going to bring thousands of people here. It's going to bring investment. It's going to show Kisumu to the world, and the world will see Kisumu. It's also, I think my friend Pilo Lumumba mentioned it, the seedling of a new generation where it's truly equal, with equal opportunities, to showcase what you really have here, and you have in abundance history on your side. Now this cultural centre is showing where you came from. And once you know where you came from, you can best know where you're going. Thank you. Mano Milton kakise winjo kabende jalupo gai mar World Talent Federation Peter Smith oyango ni okibia bia kaendi mar yango were to bende gikelo weche mag nyayo mwandu kata keto pesa kata loso nafas mag tije ne rowere ma Kisumu mabende nyalo bedo kod pok kod were mopogore kai winjo ka jatend migawo mar weche tuke kachiel kod kit chwech mopogore oyango kanyo ni kaka Kisumu County gikore ne nyasi makamano kendo romo makamano ka gigo gisechako keto kare mondo mi odiochiengno kochopo to romo no kod nyasi no odhi kare ka kamano magi weche mamedo luwo kotino kod mamoko ang'nwa kelnu kochopo e seche mag kagi kacha ngichwelo kod oimore gi thuolo ni aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche mamedo tucho e wang' jowa mar Ramogi. Milton Hankomi. Erokamano ahinya Milset Adhiambo.